Odhiambo tarik 26 dwe mar 12 2025 kod abich Nyakorom Gajwang' geno mara en rio makare machiegni ahinya chenro ni mara ng'ich welo waikoni weche manyien kaka wuono sigana makende mwamenyo ni chenro Nyakorom Gajwang' en sigana man mbaka mathoth oganda thoro bedo maluor wuoye wiye en mbaka ma ne charo jo amine mbaka no mara chung dieria kata menopause wadhi gomba gi jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo sigana makamano Nyakorom Gajwang' omiyo kikidhi mabora gokodwa mbaka bedi nyagolo pachi lai enaria de kauchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV KE Mwima X kachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thundweche by actually mudslinging the family and all of us shows us that you didn't have and you're not genuine in your talks about this family. Familia mar Jaramogi Oginga Odinga oseojo malando wichi ni moko kuom familia no Ojwang' kendo sandore oko. 2027 is a referendum moment. Joten migepe Musalia Mudavadi wacho ni ber kiloko moko kuom chike mapachuka ewi weche mopogore opogore. Jok dwa ni wach menopause ka gima gimoro malich. Ok en gima lich nikech en gima ni e ngimana. Ok en tuo en ni hormones maluongo ni estrogen gi progesterone gi. Mago e hormones maloso ga mamiyo. E sigana wa makende kawuono waketo ayanga tuak mathoth oganda kwepo goyo tuak mar chung dhi eria kata menopause. Machiegni Nyakorom Gajwang' chendo enang'ich welo wantiere gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Anyuola mar joka Odinga oko kendo oseo mokalo weche malie kore mbui kendo keta anyuola no kama tek mar lero gik magikoni ok gin adieri. Nyi Jaramogi Oginga Weno Akinyi kod Ruth Odinga mane lose kanisa ma Nyamira e kinde lamo koni onge kata chiel remb Jaramogi mantie oko kabende Jaramogi ne kod joute ang'wen duto ma utego pod nitie kamoriwo mar adek mano yudo dak kata kama chielo. Yuitho mondi miwa mathoth. Dalo matin bang' mbaka landore mbui ewi anyuola mar joka Odinga, nyi Jaramogi koro wuok oko kendo chung' motegno ewi magiwacho ni gin adieri kendo maonge to kata matin. Susan Oginga, jakom nenu wuoda, an mama mar adek, jaodgi jakom. Weno Akinyi kaachiel kod Ruth Odinga magin nyi Jaramogi Odinga manyotwakie e kinde lamo e kanisa ma Nyamira oyango ni wuongi ne ni kod mon ang'wen duto ma utegi pod ochung' koda kamane oyudo dak komachielo. Jaramogi nokendo mokwongo 1968 chiege mar ariyo na iluongo ni Gaudensia Adea. And that the lady called Adea, who was the mother to Alcoa, later they disagreed with Mzee and left and remarried somewhere else. Then that's when Mzee married Nyangi's mother, Susan Agik. That is Susan Nyangi and Omondi. So after that, there was Mama Betty. Those are the only wives of Jaramogi. Kama wachore mbui ni kamoro nitie min gi magijwang'o oken adieri kendo gin weche mamieno anyuola no e chuodho. He has a house for all the wives, even the one who left. There's no other house which belongs to anybody else. So Jaramogi had no other wife. Jaramogi had no other wife. We do not have any other step siblings, yeah, who can come and say, oh, we are also Jaramogi, you are also Jaramogi's children. There is nothing like that. Ruth Odinga oyango ni anyuola no pod ni kod lit mako pogore kod gi wuon ng'ato ok nyal winjo kakoro gikwayo mondo mi omigi kinde mag yuago johera gi kwe. It is very sad to find that people out here, especially whether it's social media or something, disparaging the name of this family.
I think it is completely wrong. It's undermining the family, and it's not right, because that means you're also disrespecting Right Honorable Raila Amolo Odinga, who, up to his death, gave only respect to you people. Please let us mourn in peace. If you can't join us in mourning, leave us alone. Weche gibiro mana dweche ariyo bang' anyuolano wito Raila Amolo Odinga kod nyamin mare Berila Chieng' ma bende ne otho jumbe matin tok Raila. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migepe mapacho ka Musalia Mudavadi koro wacho ni nitie dwaro mar piny Kenya rango kendo timo lokruok ne katiba ma higa 2010. Makata obedo ni achiel kuom dwaro mag tawo chenro makamano en ni piny Kenya nyaka bed kod nonro makare mar kwano oganda. Piny Kenya kata kamano onge nonro makamano kaluwore ni doho mamalo ma Garissa nowito oko nonro ma higa 2019 mar counties mag Wajir, Garissa kod Mandera. Ifinya Kidi ntiere kod ler. Ne en nyasi mar 46 manyiso kido kod timbe motisi kaka Lugoli ma obage county ma Vihiga. Nyasi makamano oyuor kod jotend migepe Musalia Mudavadi kod josiasa mamoko mawuok e gwenge ma imbo mar Kenya. Jotend migepe Musalia Mudavadi otiyo gi thuolono machiwo pache wi chal mar piny Kenya kowacho ni higa 2027 biro bedo ma piny Kenya rangore kiyo moloyo te yor katiba mani nitie dwaro mar rango kendo timo lokruok e katiba ma higa 2010. 2027 is a referendum moment. Allow me to state, without fear of contradiction, that there is an imperative need for a constitutional review 15 years after the promulgation of the 2010 Katiba. As your leader and son, I must speak the truth about a looming constitutional storm. As a country, we are staring at a massive legal crisis where the 2027 election could be nullified before it even begins. Kata kamano, kaluwore gi Mudavadi, timo lokruok mar katiba dwaro ni piny Kenya nyaka bed gi nonro malong'o makwano oganda pachoka. Gino ma piny Kenya onge godo kaluwore ni doho mamalo ma Garissa nowito oko duoko nonro makwano oganda ma higa 2019 e counties mag Wajir, Mandera kod Garissa. Our 2010 constitution demands boundaries review every 8 to 12 years. Our deadline was March 6, 2024. You cannot have a boundary review without a valid national census. The census deadlock here is that a patchwork census mixing 2019 data with 2026 data is a legal impossibility. There will be no valid population data. We must embrace this referendum as a legal necessity to save our democracy. You know, we have a referendum act, and therefore it is possible to carry out a referendum. But the ideal time to do a referendum is during an election time, so that you don't expend twice to run a referendum. That is the correct position. So the framework is there. It can be done, the election, but it involves a lot of processes, including civic education, and then formulating the proper question for processing by IBC. Rawere bende ojiw mondo ndikre kaka jogombulu e kindeni ma Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027 kaka yor keto telo makare mok giywaga ng'e wirani gine taya machwalo piny Kenya nyime. Do not be the person who complains about the harvest but refuses to plant the seed. If you have an ID but no voter's card, you are surrendering your voice. Silence is a choice to be ignored. You are the nyota of this nation. Voting is your tool to demand jobs. Do not stay silent. Register now. To those in the cities, I urge you to register where you live and work. Your voice must be felt where you contribute to the economy. Efinya Kidi, Ramogi TV.
Migao mar thieth osetimo maber higani kipimo kod higa mokalo, ma en kaluwore kod riwruok mar lakteche KMPDU. Kanoloso kod Ramogi TV, jalup jagoro maduong' mar KMPDU Dennis Miskela lero ni kata obedo ni gitemo e higani, kata gisetemo e higani, pod nitiere tich maduong' ma sirikal nitiere godo maneno ni ute thieth nitiere kod jotich moromo, yedhe kod lwasi makare mar tich. Simfroz Okinda nitiere kod ler. Sekta mar thieth e pacho ka osebedo kod achiedh nade modhuro ma higa ka higa. E higa ok nyal kalo moyo dweche ariyo kapok riwruok moro mar jochiw thieth dhi e ndara e wi chudo, lwasi marach mar tich kata dwaro ndiko e yo mongirore. Ne waloso kod jalup jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche KMPDU mano Laktar Dennis Miskela e wi kaka sekta no osedache higani. I have to say that there have been some level of stability. The last year we had struggled with the teething issues around SHA, which was a very big challenge. We also struggled with issues around the healthcare workers and their strikes, which have significantly reduced. There are also the uncertainties around when USAID pulled out of their funding and all that, which have somehow been stabilized. We now have our patients getting their ARVs, anti-TBs and all that. The political will in the health sector has been huge. With the president bringing in Honorable Duale, Honorable Duale being a politician, he has managed to balance the union's demands. He has managed to balance the governors' demands, the MPs. Everybody is able to handle that, because previously having the other ministers, I think the biggest challenge was that most of them were not politicians. Kalora gi Miskela, thoth achiedh nade mane gin godo ka higa chakore, sani thoth gi oselosi. One of them was the issue around the internship, where the previous minister wanted to reduce the salaries of interns, and we told him clearly that when you start interfering salaries of healthcare workers, you're going to be in trouble. And he was able to sort out that. Secondly was the issue around the financing of healthcare, where we told them that the SHA had prohibited healthcare workers from accessing the comprehensive scheme that we were getting previously. And the Public Officers Medical Fund was then created by the government, and now we are contributing into it, and we are now getting that enhanced scheme. We had these workers who are under UHC on contract, who are who were hired under COVID to help support, who are on contract, and they were not being put on permanent and pensionable, and they were being paid half salaries. Right now, under this government, they are now paying them as per SRC stated salary, and they are now on path to getting them on permanent and pensionable. Achiel kuom wich bar maduong' manonyedhore e lela higani en kwan mamalo mar mine ma wito ngimagi e sama gikonyore. Miskela okwedo wach ni medruok mar nyuol e yor pala emosetero kwan no malo. The patients themselves are now enlightened. They know the options they have in delivery. So this woman comes and says that, no, mi nataka CS. And right now, we are practicing patient-centered care, where what a patient wants is what to give them. So long as you have given them the informed consent, you tell them that you have these options. You can deliver vaginally or cesarean section. These are the risks involved in this and this. Then women make their own decision. And I can assure you, because I work in hospitals, there are more and more women demanding for cesarean sections. Some of them, you tell them, no, mama, you have delivered normally, you can do it again. They say no. And with this uptake of insurance, both SHA and even private insurances, where the women know that there's no longer cost implication to them on the mode of delivery, they'll go for it. They're not very keen. They're not very keen on pushing. They say that, oh, when they push, it will spoil their body, or they have so many theories around the back. KMPDU koro kwa serikal mondo bug fuok manitiere ute thieth ma pacho ka, mana ni sekta no obedo maber ahinya e higa mar 2026. We must have well-stocked hospitals. We must have healthcare workers, because putting it there na sina dawa ya kusimamisha kuvuja damu, you have not helped me. Putting me there, I don't have ultrasound to pick up that is a fibroid that might have cause difficulty in delivering, you have not helped me. You must have properly trained healthcare workers who are well resourced for us to protect our mothers. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Jumbe apar nyaka ne ik mane enogai mar ODM Raila Amolo Odinga par wuon mare makaon ka Jaramogi dalno pod rwako welo kendo kidinye opogore limo liend Raila Odinga. Kaka Steve Bikolero no ohala bende dhi nyime makare karangach makango sani olok chiro matin. Tarik 19 dwe mar 10 higani mane enogai mar ODM Raila Odinga nokowe ka ywero ma mogik but wuon mare Jaramogi Oginga Odinga, chenro manokelo kanyakla familia, anyuola, wede kod johera mage. Mopogore kod liete mamoko, kinde welo nochako limo kango ka Jaramogi mar chuoyo wang'i
e liend jatelono manoiki ei ndalo 4 kende. Kuom thuolo mar jumbe 10 sani, Kang'o ka Jaramogi pod rwako welo. Kata kamano, gino mamako wang' en kweth moro mar jo-orutu motitin kothuro matete orutu system mosebedo ka mondo kae kendo wuok godhiambo pile ka pile bang' moro welo. Nwabiro ka toko iki jakom bang' ndalo 6. Gimomiyo wan ka nwabiro nwajituma mondo oywag jakom. To kaka nwabiro, min piny Mama Ida Odinga nodagi nokwawuoka nikech wamoro ne wend Raila mobiro ka. Wan ka nok chulwa. Wan ka ni wan mamora moro oganda. Wachiewo gokinyi twabiro ewi liel ka. To challenge mang'eny bende samoro do wach ni dwane to mwane marach bende onge nikech ok chulwa ka. Wan waywago yogo oganda ng'ama oneno ni jathumni bende inyalo miye sabun moro ginyalo luokorego to gimiyowa. Ok wago be nikech challenge bane jomoko biro penjo to baun kani ka rwako ogudu ni tatingo dol tichulo wang'o koni wan ok chulwa. Kuom thuolono duto, Koli wacho ni giseneno kit welo mopogore, gino mamiyo gimedo wuoro kit chia mar mosenindo Odinga nyaka e thone. Jakom ne nigi oganda mang'eny, nokiko ji te, kiko jo kanisa, kiko jo siasa, okiko jo mipira, okiko jo ndiga, kaka jo ndiga nyo ka mowuok orembo ndiga from Malindi nyaka ka. Nyo biro mana ka. Koro an ka atieko ni wan wamedo mana yago jakom nyaka chieng' liende duon. Kalure kod familia mar Odinga, kwand welo mamolo kanyo pile ka pile, thoth mohew kaka negi paro. Nyaka nyotho, wasebedo kod welo mang'eny. Chakre okinyi, jironjo mang'eny ka. Chakre saa 2 nyaka saa 12 odhiambo. Jidonjo kata moiko kata mana 100. To warwako ka nikech hera ma jakom ema warwako. Kane waiko jakom, neno kane piny chal. Ne ji nobiro kama thoth. To welo mosebiro bang' ikne, oingo welo mane obiro ike. Kech pile ka pile, kaka an manyocha dong' e dala kae karito wendo jakom, ka receive gi tatero gi around. Ase receive welo ka paro, tanyalo paro ni welo mosebiro ka nyalo bedo welo madhi mana 9 million. Ewi liend Odinga, maua odhuro, kendo iloko gi pile ka pile, ni mar kweth mopogore, biro koting'o maua margi. Mabibiro nte welo wakelo maua. To maua mosekel ka, en maua ma debed ni ne en maua miuso. To onyalo bedo milion kadha. Kech ikelogi, tigolo moko, tiketo moko, kigolo. Koro mosegol gin ga moko mosechako tuo. Mawelo mosebiro ya ka chieng' nyorieny mang'eny. Koro yudo kigolo, to jo county biro ka gi lori. To choko gi tidhi witegi. Anyuola mar Odinga ni kod chenro mar gero hemko mar liend Raila Odinga chakre dwe mar 2 higa manyien. Ponono kwand welo duono. Liel mose lim molo lite tete piny ka en mana mar jakomni. Dinjo to sechake loso gero ode mar liel kanyo. To gimomiyo pod ok watime nikech welo biro mang'eny ma sama ng'ni tam wendo ni ok jadhi neno kama oike jatende. Ok oyot. Konyo wawacho ni ani we wamire seche manyaka dwe manyien, mar higa manyien. Wabro neno ka welo osedok chien. Tekwa bochako gere by dwe mar 2. Rangach madonjo Kang'o ka Jaramogi ochwoge e chiro matin kendo johala dhi nyime mar uso ogudu, njugu kod chiemo mamoko ne welo malimo dalano. Uso ogudu mag jakomgi kendo ji oherogi. Wadani joma obiro kar kaeri to ka ogudu mar jakom maparo godo kaka jakom ne en. Koro miyo gut jakom ni to semia lokruok e ot mang'eny. To kwanyiso gi ogudu mane jakom ohero ni, to wayudo ka gihero kendo gipromotwa. Semia wayudo kaka wakonyre. Koro erokamano madago jopiny pod omeda biro. Unauza ice wahuso ma ng'ato biro wada nitie nyaka jamtoka ma wiye no wil gi ng'iewo pi. Ice no be manyalo konye. Wauso ice ma ice usore kaendi ma piny lich. To kichak ing'iyo kata kata jo nyatiti, joma go aga thum. Ok en thum manyasani. Igoye nikech wendo dwaro gima more. Oneno baba tigone thum. Mano bende ohala. Welo miyowa pesa to wan bende wamor. Omiyo segerowa. Dhialo nyuol mar jawar kod rwako higa manyien, moko kuom jopiny to obuono dhi e chirni kod kuonde mag toyo ngona mondo giti kod thuolono e limo liend Odinga, jatelo manong'ere kod nyinge kaka Baba, Jakom, Tinga, Enigma kod Nyundo. Steve Biko,
Ramogi TV, Siaya. Nobed karapar Nyasaye mondo med keto chuny baba kamokue. Jago picha marod fwambo mar KTN Rashid Idi owito ngimane otieno ma piny orugodo kawuono bang' tuore kuom kinde machuok kendo ringre mare gen chwal thurgi mantie Malakisi e chenro mag ik kalure kod chike din mar Islam. Mokuom jofwambo motimo limbe e muskiti ma Kibra e kinde lam kod neno ringre mare oywago Rashid kaka jalno mane jambola nohero tich kendo nogen anyuola mare kinde duto mar ngimane. Bende giparo kinde mane gitiyo kode e tielo manyime ka gilero kuyo matho Rashid okele tij fwambo kaluwore ni ng'ama ne ntiere kod ngima makare kendo owito ngimane bang' bedo kod wich bare kinde machuok kende. Amelemewa. So nikamuuliza kumeendaje. Akaniambia alikuwa anaumwa na kichwa, akampa painkillers kidogo, kufikia jioni akalemewa. Mtu anajua kuishi na watu, sijaona shida yote. Kwa kazi amekuwa mpaka juzi tulikuwa na yeye tarehe 23 akiwa pale job. Hata alitaka naingia tarehe 29 kwa new shift. When I joined Loyal Media, Rashid was already in Loyal Media. I was an intern. He's the one who trained me. So when you get your teacher passing away, ni huzuni sana, ni huzuni kubwa, lakini yote ni Mwenyezi Mungu alimtupea na Mwenyezi Mungu amechukua. So letu sisi kama wana colleagues ni kumwombea roho yake pumzike kwa amani. Amekuwa ndugu ambaye ni mzuri sana, ndugu mwenye ambaye anaheshima, ndugu mwenye hana maneno. Alikuwa mtulivu, kijana mtulivu. Baada ya mawaidha ya kawaida ya Ijumaa na sala ya Ijumaa, baadaye apate swala ya maiti, salatul janaza hapa katika msikiti wa Salama, alafu kisha baadaye wataondoka kwenda Malakisi Bungoma katika mazishi inshallah. Musanyane familia kod osiepe kachiel kod jofwambo abiro to nyawadgi kendo Nyakoramga Jwang' kinde matek. Kata kamano obila e kardak ma Buruburu timo nonro e mawachore ni nek manotimore Uhuru Estate Buruburu kama jal moro ma jahigni 41 owito ngimane tok chwoe gi pala. Achich ma itudo gi nek makamano en nyadendi ma jahigni 17 ma en kaluwore kod joneno jalno nowito ngimane. Moyangika Collins Onyango wachore no chopo od nyadendi Marika ne ntiere kod ng'iyo mar osiep kod okegi ka otemo thegogi kama nyadendi ne wachore ni owuodho pala kendo chuo godo Collins ng'ute. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Lenda wang' manyiso kuyo kod lit nyisore wang' jodak ma Utawala e Buruburu. Ukinyi mar tich abich jodak maka ochiewo kod wach makelo kuyo e chunygi bang' nyadendi moro ma jahiga 17 yangore ni ogolo pala kendo chuoyogo nero osiepne. Jal mowito ngimane mabende oyangore kaka Collins Onyango ma jahiga 41 wachore ni odhi e odokeu gi manyinge Pololo mayande odak kod nyadendi no manyinge Belinda Bahati Achieng' ka otemo kelo kwe kindgi. The deceased is my beloved husband. Tumechelewa jana mpaka saa 7 usiku. So he left me to tell me anaenda buy things, arudi kunichukua mali nilikuwa we are somewhere celebrating the Christmas day. Sikujua he was telling me goodbye. E kinde yuaruok manowuok, nyadendi no wachore ni owuodho pala kendo chuoyogo Collins e ng'ute. Furugu ilianza jana ambapo watu alivuta jamaa hapa chini akamvuta akamwelekeza mpaka huko akaumia mpaka mgongo. Sasa leo kulingana vile nasikia ni kama mjomba wake huyo kijana ule boyfriend yake ndio alikuwa anakuja kwa hii nyumba kuchukua vitu za Angolia za kijana. Walianzania pale ameaga. Nilikuwa naenda kanisani na nikamsalimia na within hata ikumaliza dakika 2 akarudi na nyuma na ndio nikasikia hizo fracas. Kurudi nikapata amedugwa kisu, ameanguka kwa mtaro. Bang' chuoe kod pala, Collins Onyango wachore ni oringo e kar thieth ma Edel Valley Trust Jama Mission mayudore Buruburu kama owito ngimane kinde machuok bang'e. Collins hakuwa na mtu kusumbua watu. He was a peaceful man.
hata watu yuko wanamjua. So nashindwa mbona huyu alimwattack? What was the reason? Nyadendi no yangore ni oresi kod obila kowuok e lwet jopiny mane dwaro monje. Obila ochopo kama masirano otimore kendo yudo pala ma ichichni otigo e chwoyo Collins kagie sani. Nonro osechakore mar yango gima okelo nek makamano e kinde mar ringre mar Collins to chwale kar kano ringre mar kar thieth ma Mama Lucy kama orito mondo timne biro. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Dakika ni paro kod ang'wen Nyakorom Gajwang' bang' sa achiel modhiambo chenro enang'i chwelo erokamano kuom keti Ramogi TV. Kaoli Bernard kantiere Migori County Mano Sergeant wacho ni pod gine Christmas kendo kwa Nyasaye mondo rit jite. Gavana Ochila kod Okoth Obado gavana machon ma county ma Migori wacho ni okaw mos mage mag Christmas. Haduda Akula kijana mdogo wacho ni entiere Bwembu kwa nyaye mwane Ramogi TV. Haro Jakiranda Aluocha Ukelo wacho kanyo ni entiere kod weche gichopo ne eyo makare. Bishop Omondi Otiche mar Gimonyore wacho ni gin gi jaode Sara Tieno gi neno weche geyo mowinjore. Ogembo David kantie Kasarani ni Kachain bende Okoth Onjiko wacho ni dala mar Unga weche gichopo ne gi eyo makare. Newton Onjes wacho ni jo Kanyaluo te okaw mos lakini referendum wacho ni kiko it jopiny kendo wacho ni wa ul gitelo marach pa jotelo ok tim gigo monego bed ni gitimo ne jopiny kaka konyo jopiny loso mwandu. Ano pachen bende kaeto bende aneno kanyo Erico Ronald Rico wacho ni entiere gimin ode maki nyathi Kisumu kod Genevieve kaeto wacho ni weche gichopo ne makare. Wacho ni owuoro ni ng'ato ka osetho korka weche wuok mang'eny giwe baba onind gi kwe pod wan gi lit. Entie Nairobi Dagoretti Kona oyo matin ma enang'i chwelo kikidhi mabor. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Allo, usechopo? Abiro ungenga? Ase wuok abiro. Lados. Yes. Wiwe. Wewe anade. Don koro ise wuoki weya wai. Ta weyo nego bina dhi kodi kanyi. Don Christmas en mar familia. Nyiso ma ng'ato gimoro kama tin e simu. But anyway, nyikwara Gajwang'. Ndalo mar Christmas ochopo, kibilo gimoro matin, kik iriemb gari. Kin gi giri moro matin, share gi jirani. To kaponi chiemo, kik iloki okal tako. To kimadhe, be kik imadhe asisa. Anyway, Merry Christmas. Tichabich ka tichabich kocha kore saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang' ne kawadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni a boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Luonga ni DJ Kolokolo Instrumental. Toko Dan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawa wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka.
Machiegni kendo Nyakoram Gajwang'. En mbaka magoyo tek, thoth oganda wich kuot mako ka ochak mbaka makama. Mbaka mar menopause kata chung' dhieria. Bedo ni en wach ma oganda luor goyo mbaka omiyo mine mathoth kadho e midhiero ma ok ginyal pimo ne ng'ata ng'ata. Jad bura ma Suba North Millie Odhiambo osewuok mar goyo mbaka ni kendo ochwale od bura chik ma koro biro konyo yudo duoko kendo chiwo sir ne oganda makadho e midhiero makamagi. Ne wabet kode piny kendo goyo kode mbaka, wawinjie kaka ne watwa kode. Luongo nyinge kende miyo thoth mine wich kuot. To mana kaka dhano nyaka nyuol dongi matho. Ma en achiel kuom gigo mayudre ngima joma miyo. To saa osechopo maonjo los yore mag goyo mbaka e wach makama. Ji ok dwa ni wach menopause ka gimoro malich. Ok en gima lich nikech en gima ni e ngimana. Ichalo kaka dang' iwach ne ng'ato, niere kaka iwuoyo wach aonda. Or ichalo ne iwacho ng'ama nyiso dichuo ni ang'o miwuoyo wach tiki motino, moti e yierno. Donge ena normal mondo tiki oti yier. E luoka akia ni gin e chira, gin weche mok wuoye. To kuoye to ji hinyore yawa. Dholuo owuon to onge kod nyinge ma aching'. Miyo waluonge ni chung' dhieria kata menopause. Chung' dhieria to en ang'o? Dr. Dennis Miskela en laktar mar joma mine. Ofononwa matut. Chopo gik maria chakore gande ka ng'ato ochopo higni 45 nyaka 58. Although nitie jogo manyalo chako mapema kapok kata early 40s kata kapok ochopo higni 40. To nyalo neno ka koro riane koro bet ria makare. Kana yudo ria dwe ka dwe, kunyalo bedo yudo ria koneno dwe ni to chak lal mi dwe achiel dwe ariyo chak lal kendo then mano koro doni perimenopausal. Mano koro ochako approach menopause. Then kosechopo higni 58 kata kana to sebet gi dweche 12 maluore kapok oneno ria. Kisiwacho ni 12 consecutive months without menses. Koro wang'eni mano koro sechopo giko mne. Dwe ka dwe kaka mamiyo golo tong' achiel, ni ovum, yeah? To tong' ni ema ka odhi oromo gi koth ng'ama dichuo to loso nyathi. To sema koro tonge gi orumo. Koro hormones ni estrogen gi progesterone, hormones koro okuoge tong' cha. To ng'ama miyo ni bego ochopo giko mar ria, nyathi ok onyalo yudo koro. Osekomo nyuol koro naturally because tong' cha koro kuogi. Koro bende tong' ni dhiro gi koth ng'ama dichuo mondo ogam remo. Manage a menopause. Ne watemo dwaro pach joma mine e wach ni ahinya te gwenge makaluo. Ne giluor wuoyo e wach ni nikech wich kuot. Kata obedo ni oganda mathoth badhore goyo mbaka e wach ni. Jod bura ma Suba North Millie Odhiambo koro wuok oko mar bedo duond mine e wi mbaka ni. Nochako kode mbui kendo sani koro chwale mbele. En ang'o mamiyo twak makama bedo matek e kind oganda? Chon kade wagini ne dongo to ne nitie gima iluongo ni siwinde nyiri. To nitie gima be niluongo ni simba. To e siwinde nyiri ka nipuonjo ji kaka ji dak e udi, kaka ji dak e mier. Sana sana gige mag keny, gik mag kaka ng'ama miyo dak gi ng'ama dichuo. Simba be nipuonjo joma chuo kaka joma chuo dak gi mine. Omiyo koko mang'eny e udi ne dok piny. Nitiere weche mane wacho made mane nyalo wacho. Gik mamiyo ok nyal nyiso nyathine. To koro sani nikech mago system gogore piny, onge kama ipuonjo ji e mago. Yet mage gik mane konyo ji dak ma stable. Chung' dhieria biro gi ranyisi mopogore opogore e ngima joma mine. Bedo ni ikoso neno ria dweche 12 malure no, mano mokwongo. Mar ariyo nitiere changes matimre dendi, to nitiere moko be matimre e paro, kata mental pachera brain. Koro ka mar brain ni, wachako ni eni, anyalo bedo gi ni wiye bet mapek, ni mental fogginess. Makata ka nyathi ng'ama somo, to ka bukok makre mayor, kaka japuonj struggle, kata concentration, neno TV, winjo ka wiyi pek, wang'i lil, ok iwinj maber. Number 2, you can oluor, you get chid nade sate. You can give me luor like anxiety, paro bet mang'eny, depression and all that. Kendo mamiyo bedo be wang' mang'eny, ma seche moko be chim ka ng'at mani en boss kamoro. To employee to mama nitiere ger manade pleasing habet matek. Achiel kuom gima menopause betimo, okelo wich wil. Iparo minewa chon ka anaparo mamana ne nyalo luongo wa nyinge. Anyango ne nyinga ta koth
an iluonga kana tin iluonga na kodhe. O mama bo luonga sele Dorothy akinyi atiedo koko biro akodhe kato del motwo. Del tuwa ma idwani wich sate to nyaka wangi nyaka dhok tuwo ema nyaka dendi nyaka kuon masiri go tuwo koro ena del motuwo. Gin gik mopogore kaeto ji mang'eny mine mang'eny gik ma apani ji neno mang'eny en wich machot. Iyudo ka ng'ato ni kaka koro ineno kaka wi jaberni waneno kaka wi ber molwar nyaka kat wapo ka koro sama menopause odonjo ye wich lal. Olo bedo mang'eny nindo ok maber siki buogri nindo ijo ka diri ng'amo join sate dedi be rami joints gi nyalo bedo gi remo choke bende ko remo hormones go be ka ni piny to hormones go konyo ga ndel loso choke calcium absorption kuzi ma hormones go ni piny ko ka choke bedo mayot ne ka ng'ama miyo kokier matin to notur gombo kata bedo gi ng'ama dichuo ok bed dok piny no libido ya ko ne ka sate ko jiske kata romo ng'ama dichuo ya de yakni ng'ama nitide ko bit koda infection nyalo bedo mang'eny gicho hormones go be pod control kata mana ni pH kata acidity ya koro UTI ma sate ka woni thiedho infection kike discharge kere ya kicheko chilo wuok ya kithiedho kendo des yugo bende ka ng'ato wacho ni wiye mabare me wich bar ma ok otimre nade to mangi ngani jigo mbaka ne sate ni hot flashes ma in kibote matin yo ka lit mo de mang'eny lit to chak lal kendo ko chako chami kendo yo ka malaria to polono ne sechako chich ni intere kod ranyisigo gino kenge mage monjo bed ni kao. Iparo muma nowachi ni nitie mama moro mane remo osewuok ne higni 12 morito momulo law Yesu eka gini ochung'. Koro wan sani law Yesu ang'e ni Yesu nitie to lawe to ok chiegni kodwa ahinya. Koro adi kuomwa madiang' mul law Yesu. Yesu otiyo gi daktere manyalo konyowa mondo chal kaka law momulono. Nitiere cream monyalo mi the cream the estrogen hormone ma konyi gi mano kata gi vaginal that itchiness dryness kata no kata the shrinking calcium supplement is very important kata ngizini bones go are now weak ka gin symptoms kata ranyisi ma ok ichandi ahinya to just ignore izmania ni exercise timtizi orako chiemo maber semido nindo moromo neno just improving general welfare duok paro pinji mami stress do itemo eliminate ka en ko ranyisi go bed ma ko chadi ma yikalo ni operate magada so ka isomo kata ngimani ma pile ok nyal to ntiere ni hormonal therapy ma ko hormones gi estrogen gi progesterone wami timuonye kata ichwe go sindan matemo at least ko bed ma pinya nyama ko incha kisechopo kadho higa 30 kata menopause no pok odonjo puonjri apuonja dhi oko chieng' naneno ka dani wane timo kamano tanawoni to dani ni ero ye chieng' nade anawoni ka ji otito koro chieng' mit ne gi amita kare dani ne timo gino deliberately kete program ni gokinyi awuok e dhot tawo chieng' dakika 30 kendo chieng' moro mamit cha mokinyi cha wuothi dakika 30 kendo wuotho mana mokasore kiki chiemo aoya sani nyaka chiembi bed chiemo ma ing'e ni kichiemo to kichiemo ma irodha kuon aoya kichiemo kitemo joko manyalo chame brown chiemo mag kaka kuon mowago moriw gi bel kata gi kal ber ahinya ne loso weche mag del cham traditional foods wagi rabuon cham omena mago gik chiemo mwaseyoka emominjo ka ji penjo ka ni an adhi limo jatelo ayudo ma kichamo omena e ode mage masani konyo omena no ema konyo gi rabuon gi dek gi mito gi osuga mage gik makonyo del sani. Oyangore ni mbakani osebedo ka kelo gwandruok e familia mathoth ka moko chwe kelo nyaka lwenje ma kit choche udi kaluwore ni oganda onge kod ng'eyo matut e wiye. Joma chuo moko be paro ni jaode bayo oko opa ni tame bayo oko kaeto ing'e ni kichoko puonji mondo ji owuo e wechegi koro jaodi bok binyisi ni ing'e ni wuod msegini tek koro nikech ok ibinyise pia epa koro jomoko cha ibo yudo kata ka ng'ato chako go jaode ni tamori nade tikia notamore nikech shida ni ka to magi gik ma ji nyaka wuoye kaka yor keto mbaka ma kama obed mayot e kind oganda.
Jod bura ma Suba North Millie Odhiambo chwalo chik e od bura mabiro konyo oganda yudo duoko ne penjo mathoth gi penjo tek. Nakelo chik e bunge miluongo ni Family Reproductive Healthcare Bill, ma en chik mang'iyo healthcare mag oganda. Koro chik ni wacho ni mondo opuonj mine, okel yedhe manyalo konyo machiegni mondo nyithino manyiri matin, nikech gigi chako ga ji kata higni 20 ka. An maro chaka kia ka in ja higni 17 to chanda throughout most of my life. To oganda ni koting mane e siro joma mine makadho yo kenge makamagi. Ibedo ng'ama dichuo, ibedo ng'ama miyo, kiwinjo puonjni, dhi chiw puonj makare ni mano en chwech Nyasaye to onge problem. Obo makadho kose ka omoyo se stabilize maybe around 58 kucho, everything will be okay. But kwa en mamiye machande kabisa obi hospital wan gi thieth makare manyalo konyogi. Akwayo mine e grubewa ma wantiere ga ka kaka mwawacho ni kiatebo banke nkiango mage masani walok siwinde nyiri. Aneno ka mine mantiere e WhatsApp, Facebook gi kuonde grube ma mine lilo e mantie seche moko temo puonjore. Ta notice ka ng'eny gi bekia gigi. Daer mana ni mondo mine otem puonjore nikech sani koro siwinde mane wan gocha onge. Geno koro nitie ne chik makama biro yudo sir motegni od bura mamalo kendo ibiro kadhe mar kelo yote manyo yore mag chiwo duoko ne midhiero ma ikelo gi chung' dhieria kanyakla kod midhiero moko mathoth oganda kwepogo e mbaka. Merry Christmas, Happy New Year, kendo Nyasaye ma jagwedh jo med gwedho kendo rito maber. Higa mwakadho ni osebedo matek gi ji te. Nyo higa mokadho ni waluso jakom, waluso Beryl, waluso wetewa machiegni, but higa manyien biro gi geno. Wamed mana lamo Nyasaye ka wan gi geno ni mabeyo biro bet. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mwajongo kwa yo machielo e chendo ni mar ang'ich welo na nyisi ni gin mbekni magote kata kamano en thuolo bende koro winjo bed ni go mbaka makamago geno maro mana ka kwacho ne ni chik kama bende koro tere od bura gi jod bura Millie Odhiambo dhi kadho kendo mondo oyud konya ne oganda wa. Faith Muzomo wacho ni ochwalo mos mage ma Christmas ne bad girl mora hinya gi twak no hewi wechego mamulo ngima oganda. Celine Dion bende wacho no mor gi Ramogi TV kuom kolo wechego e yo makare. Kevin Arucho bende wacho ni NTMB taweche gichopo ne yo ma owinjore. Wuod Runda wacho ni NT Rabur Kobura hayamber mar Christmas odhine jao de Filista Nyakisumu kaeto gibuon gi Michael Tita. Nyithin giduto kod anyuola nete mar joka Okongo kantie Semerunda School. Oyo matin kodo kod mong matuke kikidhi mabosh. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Geso kangeso saparga chel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo mana Ramogi TV. Mor kod ilo okoko pinya kwa Ramogi Jwang'e kinde gi ma wantie sikuku. Dhok, rombe, kachiel kod diek, thosi waya. Mor ma wan go sani nyaka Ramogi Jwang' kik icham kendi nyaka Ramogi Jwang', para ne nyawadu. Wang'eni ok osebedo higa mayot ahinya lakini kalure kod ng'wono ma Nyasaye ochopo wa nyaka kuma wantiere odiochieng' ma kawuono ni. Emomiyo wawacho ni Merry Christmas. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Usafi, safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon, mondo ne ondhi yie ka niketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo, ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabuogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa. Kuoye miketie. Kowuok e timbewa, nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin. 111 Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosik. Wan ka nikech in. Injili kalo, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakorom Gajwang. Galaf CSC e joloch mar tuke mag Nyalenya Open Tournament manobagi skul primar ma Nyalenya kar chung'od bura ma Ugenya. Tukego ma osir kod Medusa Steven Ochieng Odiero, Talanta kachiel kod jiwo rawire e gwengego kagi kedo kod timbe mamono e kind oganda. Medusa Steve nokwa piny owacho kod jogo mamanyo Talanta kachiel kod klepe pacho kae mondo jiw chenro magie kor gwenge kagi yango kendo ting'o malo Talanta mabiro konyo tim mar Kenya Harambee Stars kachiel kod tiego Talanta mabiro chiwo yuto ne oganda kaluwore ni tuke adhula chudo makare e piny mangima. Wakwayo leaders manitiere jotelo wetewa mamoko madibedie mondo wa embrace wariwuru lwetwa mondo wakelru jande kanyakla. Mae yo kende mwanyalo nachakro talent, to mae yo kende bende mwanyalo golo godo jendewa e timo gik maricho. Kako odiochieng' ma kawuono ni gikoro gipong'o centers ka gitimo gik mopogore opogore, samoro gimer, samoro gigore, lakini uneno nyaka sani nyithindo gieki osetugo maber. Kae ndiye ma wabiro yudo Oliech moro machielo, kae wabiro yudo Mariga moro machielo. Uneno gik ma Mariga timo, gik mose nochako mana kaka uneno mabe biro chakre dieri. Koro wakwayo jotelo wetewa mamoko mondo wariwuru lwetwa mondo wane kaka wanyalo golo nyithindwa gieki gik matinde maricho magitimo. To ma bende football ok en en tugo tu, ma ndiye en tich. Uneno ka nitiere bende ng'ama chulo pesa mang'eny molich moingo kata mana mar president en jatugo mar mpira.
Kanye mwatike chendo mara ng'ich welo hano pole no Okoth kantie Nakuru, Jackie Momolo ntie Bondosia County, Okoth Onjiko ntie Unga Kaeto, Felix Nyambuga wachoni ntie Kadianga Nyaka Nyabungo Plateau, wachano mora hinya gi chenro, Lydia Owako ntie Homa Bay, wachano mora gi Bad Girl kuma, bedo gi chir mar goyo mbaka mathoth oganda oluor goyo, Bernardo Diabani nikacha Bene Nafula Ngumbi kantie Gikuyu, Celine Aguero ntie Kondele, jogi ng'enya kwara mga Yena lore gi kanyo kata kamano twak makama poro dhi go mbele nyalo golo pachi mbuyo mara kacha wantiere live Ramogi TV Facebook kaeto bende wantiere YouTube kacha Ramogi TV Kenya wanyalo dhi mbele go mbaka kata kamano orom kene kusadeke wange chenro mar oimore nyinga Lydia Okeo asibiri jaloko Belinda Phillips oriti masane.